Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oyawre kendo nyakono mga jwang machiegni ko gwen maket kod baindi tiro ni rimbra dek kendo mogi ke sulu niri mokinyi kanyo ma bende wabedo koda twak koda jolony mopogore opogore koskalo kanyo apar bang' saa ariyo ko gwen maket kod baindi ora no wadhi piyo piyo nikech wendo na okinyi makawuono en Mikae kata nyadendi Linda Ogweno ma bende olikona ni olap dhoge koro ndong malich mokalo ne komno ero mar wakeni kata komno ero mano mar Women Rep Kisumu County kendo nitie buche monego bed nodhi kumano wabiro kawo mana kinde machuok kabisa mondo mi opim na ni to osebedo Lindo yawre okinyi maket kod maendi kawo thuolo nieri imoso oganda jokanyanam to pim gi wuoth mosebedo go mar Niko Kadi kendo ndiko ombulu osebedo kadhi nade. Erokamano Justus kuom luonga. To amoso jowinjo gi joneno ma Color TV. Yes. Erokamano an achiew maber kuma aneno kochiew maber. Nyasaye moparowa gi koth odiochieng' ma kawuono. Erokamano. But koth ber to wagone Nyasaye erokamano. Kok mano to kawuono e odiochieng' mogik mar gimiluongo ni mass voter registration. Okay. Tiende ni kawuono e ndalo 30 mane migawo mar IBC ogolo ni gidwa ndiko godo ji ombulu. To mass tiende ni gichopo nyaka dhodi kuma intie kawuono odiochieng' mogik. Koro ka pok wadonje wach mang'eny daher nyiso jawinjowa mawinjowa manyalo bedo ni pok okawo ombulu nikech gimoro achiel kata moro. Kaw thuolo ni kawuono iringi idhi kawo ombulu. Jo IBC be pod wuotho, inyalo dhi ka in Kisumu ka inyalo dhi Huduma Center kata office gi konde ma gintiere ga, but kawuono giwuotho. Kineno gi ka gibiro dong'o dhodi kawuono hakikisha ni kawo ombulu. Wayudo kendo Justus nikech ipenja iwuotho mar Niko Kadi tuko Kadi. Yes, usechopo kanye. Nikech asebedo mobilizer ma Kisumu County. Wasewuotho mang'eny to achiel kuom gigo be mawuok e wuodhni ni gigo miluongo ni kitambulisho. Sana sana Kisumu County kae ging'eny ma pok okawo. Koro daher nyiso jawinjowa ni ponono ni dhiga mi imanyo kitambulisho kaw patik mondo idhi kawo nikech yudo ni gigi ng'eny to jomonego be ni kawo gi pok otimo ang'o pok okawo gi kata wuok tich ma kawuono tich adek nyocha kendo moko chako biro. To kikawe tikawo ombulu. Wacho ni kadi bedo godo kadi ni entiende ni en ID gi kura. Koro ibedo gi gigo te monego be ni ibedo godo mondo idhi godo iyiero. Ibedo kod ID tindikri kaka jaling'o ombulu. Kamano. Perfect. To gi sani inyalo wacho ni jende osewuok machalo nade kopogore koda igni go mokalo mondo mi gindikre kaka jaling'o ombulu e pacho kae ndanya to Kisumu County. Erokamano. Ang'wange korumo IBC bogolonwa kaka koro wawuotho mwatieko. To mane gigolo mogik ma Kisumu ne nitie 37,000 chakre nyocha gichaki. Manyiso ni ne pod gimanyo approximately 32,000 mondo ka gichope target mane giketo mar Kisumu County. Koro nyiso ni aneno ka wanyalo bedo gi rem lakini dhano setemo to vijene osewuok kendo gisetemo kar ka ombulu kar raki lakini kaka wang'iyo gi numbers no nyiso ni pod tich nitie monego be ni watimo mondo ji omed timo ang'o obed ka ombulu. To Justus kwa gomba kamar ombulu ni kendo iyudo ni nitie giga achiel ariyo moko mawuok mamono ng'ato mondo kaw kura. Na sana sana nitie gimiluongo ni mistrust. Ji oko amini migawo mar IBC. Ng'ato penji ni kaka okura ni ere kaka nyalo ng'e ni kuchok dhi kwal. Koro yudo ni mago penjo ma migawo ma IBC monego be ni timo duoko. But kanyo an be amiyo gi duoko ni gin be gitem kaka migawo nikech gimiluongo ni mistrust ng'eny sana ir jopiny. To koro gin ma gihakikisha ni ginyiso jopiny ni ka gibiro gigo kura to kura gi ni iborite yo maber to bodhi maber. Kendo Kisumu kae mano senindo mowewa Right Honorable Raila Amolo Odinga wach neno podo makoji kendo ji pod nigi lit. Koro yudo ni ne jogo manosekawo kura nyisi madiher kata loko nyisi ni an ok abidhi go kura wang'ni. Adhi go ne ng'a kura to wuodwa mane nitie ga nosenindo. To jogo be mitemo sero mondo kaw ombulu be nyisi ni adhi go ne ng'a kura akawo kura nago ne ng'a. Koro mano daher nyiso jo Kisumu ni to nitie to gima ne Nyasaye mondiko
makata angin ka just as ching wabodhi to wakwayo ni wahore to wang'ia ni nikech yiero biro to pod nyaka bigo nyaka wabiwa gone ng'ato kura koro wanyis Nyasaye ni seche mokweyo chunywa e wach cha but oya wang'wa be wane jotelo magibe mabiro nikech Nyasaye to pod kelo nyotelo poko weti mang'o poko kelo wekelo jopkae kata chako wacho wach moro machoko wuoke e pap kata seche mwatimo gir niko kadi ni iyudo ni jogo madiher loko kama gigo embulu justice gigo embulu kanya anago seme diemo yes erokamano koro ponono ni duo wuok seme ti duo biro koro Kisumu Central kama koro tie kae iyudo ni mondo okinyal loko nyaki dog kuma nikawe kurata monde kiloki koro ingeni mari ni to chiegni but nitie jomoko ma wacho kata ni Mandera maybe ne gitiyo ga kuro to tinde gibiro ka Baringo gini koro iyudo ni jogo wacho ni an ok danga dog kucho ni mane gima dhi timo koro mano be wach ma arrange dod migawo mar IBC mondo gidhi ging'iane ni to kanyo nyalo tim nango ne jogo madiher timango jogo madiher luka magigoyo mbulu Erokamano Nyalinda kendo wageno nuse wuoth nero makare maneno ni ogano ndikre kaka jilingo mbulu e pacho ka and for the first time ka winjo ka igodho gi piny ne ni manyo kom mar woman rep Kisumu County lekni nochopo nade erokamano just sachaka paro ni kapok wadonje wach lek nikech lek ni obiro ni tiyo ne jopiny owae wach jopiny gi gino miyudo kar jopiny iyudo ni jogo modagi ng'ol kar IBC ka gin be kendo giyudo pek mar dhi ndiko kura nikech seche moko ng'ato nigi yie kucho to ng'ato modagi ng'ol moko nigi jomiluongo ni caregivers koro mondo ang' ochop kuma migawo mar IBC no nitie nyaka ang' obi kendo gi caregiver neno iyudo ka nikech gi joma yuto gi bibi ni piny mano bedo matek matin koro kanyo be nwaserenje dhod IBC ginyalo loso mondo odhi maber but moro mathagowa kabisa just as yudo ni ng'ato nyisi ni iyuk ne jamna mondo okaw kura ng'ato dwa ni miye gimoro eka koro ndikre ka ng'ano madwa timo ng'ano madwa dhi jagombulu mane achiel kuom gigo maneno ka bedo ka pekno ato kendo mako dhoga nikech sana ne joma rowere kapo ni nyaka migi moro kikawo mbulu nyiso ni nyaka bi migi moro ikigo kura to mano nyiso ni ng'amo migi moro ni mibogone kura kibing'io kata ka jatelo ne jatelo maber timbege chal nadi pesa modwa mini bokieng golo kure kora temo wuoyo ne rowere mantie kanyo kaka citizen mar Kenya achiel kuom gino manyaki tim en nyaki bed gi gimitomo ni participating a democratic process to democratic process achiel en dhi ombulu gidhi gombulu wawengi oni nyaka mi pesa ekitimango ekidhi gombulu seche ma mi pesa ni dhi ombulu no nyiso ni an Linda mami pesa no anyalo bedo gi agenda na moro mok timango mok ber so compromise to koro kasi nyewi kika ombulu nyiso ni abu nyewi be kidhi go ombulu to mano kasi compromise to japinye madoka ka ywak ni jogo man watero mbele ok timango ok tinwa maber erokamano koro e yor wuoth masebedo kwa wuotho matini iyudo ka pek nitie jopiny ywak nitie jopiny to sana just as ano okaero ywak ahinya aero na ywak to be atimo nikech kata kwang'iyo statistics kar kura kai pod Kisumu wan chien wasetemo lakini king'iyo gi koro jomoko to pod compare gi gwenge moko ing'e kata gi okuche kocha itemo ng'iyo kata gi Nairobi to duong' to tingo ji mang'eny but wach kata jowa mokuche gi gine ineno ka pod wan chien matin to jogo mapoko kawo gigi pod ng'eny koro kuonde go makiwuothe ti iwinjo japiny nigi ywak mane iyudo joma miyo nigi ywak mane iyudo joma ong'ol nigi ywak mane vijende nigi ywak mane mae gimomiyo an naneno ni mondo gik moko sheria loke piny ni giloko e kumilongo nango bunge just as waseng'ere be eng'eruok ni iniseneno katemo wacho weche mondo gik moko bed maber kaka ndalo Gen Z cha ne wane demonstration kacha no wadhi mwang'anyo wawacho ni bech piny ni malo corruption weche manwa wacho ne ng'eny kabisa garama ya maisha an kaka ng'ama miyo na wacho ne gidwa medo kia
gine ne usuru e gige mwatiyo ga godo dwe ka dwe gi ne gidwa gedo usuru e pampati ngeni pod atich gin mamaka koro seche manwa wacho mano to aneno ka wabunge gi okwinjwa gin gidonje ye kacha to gino mowacho ni mato hinyo japiny kik dhi mbele ema koro gikadho mondo timango mondo dhi mbele koro kanye manafwenye ni kidwaro ni mondo gimoro lokre to nyaka idhi kuma decisions are being made. Kamiyale watch. You must try to find yourself on the table. On the table. Otherwise, jibo biro dasta di wacho ni mondo medo suru to kacho ni ngamarach. Jogo mantie kucho wacho no ngad omedo suru ne gino mahinya. Nikech gino giti gigi koro gino ging'eyo. Just as kinyalo paro ka gineni finance bill no ne dwa medo suru ne spare part mar apiko. Apiko ema tiyo godo kata ka biro godo kawuono. To gino ne chiwo tax exemption ne spare parts mag ndege. Just as jadiman gi ndege Kenya ka. Very few. Manyiso ni jogo mantie bunge ok wach japiny nikech apiko to jitetiyo go just as odichengo ka nirung kata in ko kitiyo ga apiko. To koro kama ne majitetiyo godo to mane midwa medne usuru. To majomo mathin ginene to igolo ne bedo tax exempt. Manyiso ni ok giwinj japiny. Koro an kaka naneno ka gino dhi owetewa gi nyimine wabe no dhi modong motima monegi kacha. Nyaka kawuono mowuoyo ni pod giyudo gimiluongo ni justice. Mago pod nitie compensation. Koro magi agoni mbaka kaka gigi no biro macho ni kom madwa laro en kom mar women rep. Tiende na dwa dhi e bunge mondo seche weche iwacho mamula an kanyo tanyalo wacho ni gini mula kama gini jo Kisumo ywak ne gini kama gini hinyo jo Kisumo okoromo ni wang'any ng'anyo okrom ngech ng'anyo ok ne giwinjowa ne wane oko parliament to wang'anyo wagonduru to gin gine iye to pod ne gipiti saka to gitimo kaka ne gitimo cha erokamano. What do you think about ng'anyo mane jo Kenya matindo ng'anyo nieri ka how come how nieri is it worth it sani wasebedo ko bedo kod mbaka kod jende kendo gi feel ni samoro ka piny owacho ko winjogi to the best thing and going back to the roads is it worth it wasebedo ko wito ngima nthindo bedo abducted kod gik mopogore is it worth it going back to the road? Just as okanyal wacho ni oknwa yudo gimoro e ng'anyo manwa ng'anyo no. Mokwongo finance bill no go piny kinyalo paro in totality. Manyiso ni gima no manyo sesen in finance bill mondo go piny mano nwa yudo. Gima nyalo wacho ni ok nwa yudo ne gik moko makoro no wacho ni finance bill no go piny nikech kama wach corruption ni wadwa ni mondo be otimango mondo ngi ka ng'iyo chakre 2024 gi kawuono mowuoyi ni chal ka gima kata corruption omedre. Just as tindo nge chieng minyalo chiew dichieng mi ngi gaset mi neka oken wach nge wach mibadhi nge wach mibadhi kanyo odwa chopo kama koro be wadwa kata ng'iyo kode. Koro ka ng'iyo taneno ka mando gino momotimo momedre no wacho wach police brutality. Nek ma police nego go jowa ya makato wadwa ma Albert no dio osim kanyo Albert Ojwang. To seche manwa ng'anyo cha owadwa moro ni Denzel be no yud kanyo to kiduogo the young man was in university university alafu Albert ochako duogo ka bange kwa chako duogo kata sani ineno ni ng'anyo moro nyocho timre kanye ng'anyo moro dong nyocho timre piny kuyu kone jok mane wacho ni corruption team jogweng moko noneg kanyo to kata Siaya sani nitie wach mar land moro ma bimbele the gold thing the gold thing manyiso ni injustices gi pod nitie. Koro gigo manodwa ni mondo obed addressed pod nitie. Kwa biro kate wach education no wacho cost of education nyithindo ok nyal chopo sikul nikech kaka funding model gene kai. Just as higani emwacha ke wach grade 10 bwana gino sebedo luwany ne jonyuol mang'eny makata aparo ni kata nitie nyithindo mapoko dhi school tiyudo kata maybe nyathi manoluonge school maber maybe koro dhi school moro kata day school mana nikech pesa mar idware school gi gigo koso matindo gi bedo mang'eny. Koro king'iyo tero nyathi grade 10 sani kadho kata 1,100 mondo iter jonyuol mang'eny ok nyal afford. They can raise that. Koro gigo wanatemo manwa ywakne pod gigo nte be gibedo marach gichako gimedre gibedo marach. Unemployment koso tich mar vijende just as
gini mbaka wani wagoyo ka wach Linda Mwananchi ni nyoche kotimreka mapok kata dust to settle to wach gundi zum nyocho nende makisumu nyocha wangni wasebeda beda in news for all the wrong reasons ongewa ne weche maricho richo ni ke guns nje Kisumu nje Waziri said that Waziri Murkomen need the home the den of guns is Kisumu but they are not for anyone. Guns they can be had either way, that is true, but kama no chopenian mana neno ni ngat jinoka opatik nentie jo one time nentie jo two time moko nego beni bedo kamano to kinyi. What you need to tell us go kinyi on Sunday morning no bedo nade maybe in comparison ketimo gi manotimre Vihiga jo Vihiga notimo marginale kaka nuntie kata kaka nuwinjo to jo Kisumu nentie a lot of tension. How did you guys settle this? Vihiga no de maber. Yes. To mane gimilongo ni democracy wacho ni wanyalo bedo ni okwa agree on something but okonyiso ni agoi we should tolerate each other. Donge. Yes. Koro bi wach mari justice kitieko tanbe bia wach mara japinya maboti mango body side obotego aka kombulu chengo mbulu ochopo kama ne kako nego beno bedo to odiochengru kaka uri kwa wuono ang kendo godhiambo wadhi nindo koro Vihiga notimre maber dhano no dhi koro Kisumu ka to tension no bit kendo Sunday gokinyi umera Sunday gokinyi ne tension ne pek jomoko chiew kind Kondele gi Kawosh gi ground gi kuonde moko be this thing you call Kowuor Kowuor grounds. Yes. Kia jomoko kongo dino ndara gokinyi matin ogolgi matin betni girungni kadho matin ji Kondele na chopo nyaka Kondele aneno ka ji gudre matin jigore simu ng'anene biuru matin jo apiko kia wakanye giwero tutam to giwacho weche magalagala matin tension nodwa bede mang'eny ke Saidi gokinyi. Are you for tutam? To Are you for tutam? Aduk anan one time justice anan one time tabire gimomi an one time. Okay. Matin to koro don koro wadhi procession. Seche mowane procession koro wadhi e kanisa Nyalenda. Nudhi pondo siala. Ok nwadhi pondo dong dhano nyaka ne rom kamoro mondo jiwo kanya chiel. Okay. Ok ne pondo plus sani wacho ni ononge kata pesa mar nyiewo luor. Atuna pesa ya kununua uoga. Waonge go. Koro kikitemwa gi luor. Anyway, koro wadhi twatimango twadhi waromo. Koro wawuo koro procession biro. You and who? Jotelo te manintie kanyo. James Orengo. Jogo te principals go te nintie. Osotsi. Jogo te nintie. Babu Wino. Te. And yourself. Koro dongo wo koro ingwecho chimo kanisa dong nyako ne odhi kanisa monde Nyasaye. Kanisa ni unupando kudwa nuonge kumudhile. Kanisa ni inok ni penja jasa. Ni nyaka kinamba na. Karikiati yo ginamba na. Kanisa ni magi mane jiu ngaba. Kata jo penjo wani dile mokuri wago wakia. Justas. Koro ka asenyi siniti ginamba na maber. Hero kaman koro wadhi mbele. Koro wane yo wabiro omera kapo kwa chopo airport. Okay. Kidi. Yudo ji airport kuso where? Bath Ndara. Kidi koro chakba. Makori ba kidi mantie mtokni ma drise ginotore. Idni convoy. Okay. Alafu koro koro wasekadho airport to koro ne bera koro wan mana gi jopiny wachopo kanisa yo maber. To just as kano wachopo town mano kuma jopiny no rwakowa. Chaka chopa town mwachop kanisa. Bingeni kata chopo kanisa ne tek. Nikech dhano no wuok karombgi. Mano chuno kata malor ma wuotho gi tienda ka kora chopo kanisa. Omera jo Nyalenda no wacho ni babu wodua onge kaka unyalo babu wodua kudang chop Kisumu. Babu wodua ma odhi kanisa kata wakwa dhano no wuok karombgi. Kore ka wadwa wuok ka koro wabiro kowuok. Kore kama chana fonyo ni kara ground and one time. Bwana dhano no wuok. Justice. To bed kanye anyisi ni awinjo ga ni japiny nyalo riti chieng'no emana nene gi wanga ni japiny nyalo riti kata kalamo kone nyakwal jopiny no wuogi ka rombgi to jopiny no wacho ni one time to one supporters sana mar babu jo babu yani nafonyo ni babu chawer tendo sana Kisumu ka koro wabira mwabiro to winjo ni
mach moro liel ango kilo na kondele wan wabira an seche makoro wachopo kondele maji no wayudo kos no sese magata an ok naneno mach an mach aneno mana picha mtandao lakini mach ne onge koro wan wamiela to wera mwachope pap kanyo be dhi gik moko dhi maber ok na winjo tungni moro koro an aneno ka gicha no rumo maber gino madaher wacho ne jo Kisumu ketana ja Kisumu nikikwa kao siasa waketi ni kore nu wadui nikech seche makoro nwa dhao one term two term ni just as an adwa dhao go wadwa ginyaminwa wangere wan mo antie kaka sani dong jogo sebe ngamodong ka dongin gi an donge wan koro kaka ni sada beti kawuono kaponi ni sada beti chini nikech omera beti ni no wuotho Kisumu ka girungni to ng'amimi obeti ni odhi ogo wadgi ni anangena na wan antie kuma ni chulo ki an monga ke mano penj gi luongi mondi penj gi ne jar midi penj gi penjo an gima ngeni no wuothre nkech kate pap kuro ni neno joma nigi rungu to tingo rungu no dwago dongo dwa mana go Linda ma nyamin gi kata Justus ma eno wadgi sani jogo dhi dongo wan modong Kisumu ka dwa kwayo chumbi adhi kwayo dong wane mwakware koro wawe kauni you has had your faction of security nungi jo maneri to ma also part of the guns an mano kang'ana ngeni jo piny no ritowa anyisi ni kata malor kondele ama kondele nyalenda nanyisi ni ok nonyal chope kanisa nikech ndara ne tin ja pinye mano maka mowuotho koda motera nikech an nakian kanisa ne en kanye mowuotho koda motera kanisa mochopa mbele nikech nanyisi ni an mesh mochopa mbele e kanisa tititi kata kuowuok kata ka wane procession pitch ni go inyalo neno kata an gi moko anyalo mbedi mondine an kata joma ni tie mtoka ma nitie batha gin jok moka ng'eyo nang'en gi chieng'no ka chopo e pap gi hakikisha ni gimaka magiketa ma donjo nyaka e podium malo kendo sach wuok kendo sach donjo an ja pinye mana neno ko wuok mowacho ni wane mwarito emanyisi ni the best protection en ja piny kata police ne onge kata ja police ne onge aneno mana police gokinyi seche mane tension entie cha aneno police gireni kondele but ok ne ging'eny achiel apana nena ng'ama no tiya gas kachok to kangeyo anawacho ni gokinye madane ni police moro matin then na winjo ni police be no bire ground but such procession ni te police ne onge manyiso ni japiny kaka omwa ni odwa protect is what the were best they carrying protection in their hands japiny kani girito ne gitingo ng'elwetegi nongda angoma gitingo ko neno ko moko tingo bendera jopiny ne wera jopiny ne miela gik mane gitingo lwetgi apart from bendera gi simu dong tinde to nyaka wakao si picha ya wakato wawer mane manene no ka jopiny otingo gimoro magalagala kuna lakini pap mapana dwane ni rungni moko kanyo but ok ni ngato the same jopiny jopiny koro ingeni gini be koro pap cha to koro jine ng'eny koro bok danga wach ni mato ne ng'ama notingo runguni jakanye but nikech ne gibiro kanyo maka koro ne jo wate bedo vandalize gimoro amora e boma okana neno kata inang'eni jamidi apoki winjo wach mora magi apiko moko ata neno gi mbui emanene mbui wango ok ni kwa wango an be naneno gi mbui ng'ama no wango gi okang'eyo in minyalo nyisa kaka ng'ano matimo investigation ni iseyudo nango but naneno ka apikni moko owang they were anti you they were not supporting you okang'eyo dong koro ine mano ine minyisa but gimang'eni gokinyi to tension enti kata be tension no chakre Saturday godhiambo ma jatend apiko ni Jacob odi okang'e personally but dong nokawo presto noketo kanyo koro ang'e to nowacho nyinge gi jo apikni moko no dhi e ground to gidhi giwacho ni gidhi giwacho ni gine ground ka onge gima timre ground to jo one time okoyienegi mondo gibi Kisumu ka gidhi gimany kamoro magitimirali kanye mana neno ka tension ochakre nikech gino manowacho ok ne gima kare tension be odwa chakre chien matin chieng mane ntie presa moro modwa go be e airport ka where kina mheshimiwa atandi mano sebedo ouda nentie
nitie weche mano wachre kanyo. Yes. But mano an No, I was there. Anto naonge nanena nene mtandao. Yes. Mano to no dhi, lakini an kuma ng'e kaka Linda tana wache e gik mananeno kuma ne tension ochakre. Nen sana Saturday godhiambo makoro gidhie pitch. Ngeni godiechieng' waneno ji katimo presa okay students wacho ni akia kwa bedhi. Ng'at mo wacho ndo kodwa dhi ngeni mano ken tension. Mano ng'at mo owacho kaka He advised his students to remain calm and not to get involved in violence. Mano ngamo wacho calm, mano ngamo wacho peace, mano ngamo ko wacho weche mano ndo ngamo wacho wach makare. To wacho students to be peaceful, mano kare. Tension no chakre godhiambo according to an magidhie Jacob odhie ground to wacho ni onge gima botimre ka ni jolinda mwananchi odhi omany kuma gitime rally. Kanyo naneno kano koso nikech katiba omiyowa the right to assemble, the right to picket. To onge kaka eno nyalo wacho ni otamre ni okwedo jomoko ni ok nya biro Kisumu mondo bed gi rally. To kanyo kendo kanye mananeno ka tension ochako bed nikech koro ji chako penye ni eno tamo kaka katiba ema noseyienwa gima kamae. Koro godhiambo kanyo tension ochakre. Street light. Street light bacha to koro mor. Bacha to koro bonjo piny to bacha to koro ni Sunday. Koro tension ma Saturday gotieno to nitie nyaka gokinyi kanyo. But nodhi maber kendo rally nobedo peaceful. Ok nodhi kaka ji dhano ne paro ni obodhi mobed gimoro matulo. Anyisi ni kata kite no banwa to ok no wuok ni koro wawegi mano dwa timo ni koro wadhi wagini ni wachak laure gi joma bakidi. Nikech anyisi justice di ng'ano mabakidi. Ka ng'adhi ang'e ni en ng'ani abo yudo ni ng'ano en owadwa in one way or the other. Koro ere gimomiyo adwa bae gi kidi. Koro wuoyo kata gi vijende mane banwa kidi chieng'no. Weuru yie ni jasiasa dwa tiyo kodu ni koro udwa hinyo mrengo moro mar jomoko. Siasa biro to dhi. To in gi ane mwadong. Vijende mane bagi kaka seche moko gi onge tich. Mana kaka an be onge tich. Dengo gimomiyo adhi e company. Company amanyo ni mondo jopiny ondika tich. Aonge godo. Koro onge gimomiyo ibaya gi kidi, onge gimomiyo idwa goya gi kidi nikech wate wane gini. Seche madhi osiptal ka yudo ka shaukti, okotine wan wate. Seche madhi e sikul to okanyal tero nyathina skul. Ohinyi katija one term, katija two term. Seche ma corruption niti, gigi hinyo wawate. Koro waweka oni jasiasa duod migi moro matin, mondi hinyo wadu, to en ko angodhi, kata seche joma nitiyo kod gi chieng'no, sani gionge ground. Koro wani mwadong kwa hinyre. Inyalo bedo ni piny tek, lakini ni pok yudo giri moro. Lakini kikiyiene jasiasa ni dwa tiyo kodi, mondi hinyo wadu, nikech makisumbwa. Oyudwa kae, onyolwa kae, wati kae, to chieng' Nyasaye bene ka wakon kae. Kisumu king'iyo dwe achiel mokado. Yes. Headlines osebedo mana kiagunizum, osotiogo, kiang'o, weche maricho. Weche mabeyo mag Kisumu okusre kacha. To seche ma weche maricho dhi mbele, wan mwahinyre jogo miluongo ni investors. Ok bibiro. To seche ma investors ok obiro no, tich mane gibiro yawo ka, ma indi yudo. Ema koro ok timang'o, ok bi. Pesa moro madoringo e uchumi mar Kisumu kaecha. Ema ok timang'o, ema koro onge. Koro no cash flow. Onge cash flow, gigi hinyo wawate. Ne jotelo matiyo sani, kendo kanyo naneno koko dhi maber. Jogo matani chamo sara. Kisumu County kai. What positions? Ntie jotelo moko matiyo gi vijende yo moko ber. Nikech ere kaka in jatelo, idhi wuoyo gi vijana ni mondo odhi oketh rally ma jomoko. Aneno kamano ok gima ber. Onego beni ki in jatelo to onego beni preach peace. To in accommodative kata ka ng'ato koneno gino things from your side kaka ineno gik moko. Ok dangi bukri ni kori ni maido ka vijana ni kori miyo gimoro matin mondo koro gidhi keth kacha. Responsibility maduong' nitie kuom ya za leader. Jogo be matimo gigo moko nosetiyo kaka manosebedo ouda. Taneno ka en bo wacho ni pod olap dogendong ne kom ma Kisumu Central. Tere kaka olap dogendong ne Kisumu Central ko otiyo gi vijana matindo mondo hiny godo jo moko mantie Linda Mwananchi manotelo machal. Odeno timang. Kaka kipejo ginene ki nono wach ni
kama noae iwinjo idwa winje ka nyinge iluongo kanyo ka jogo bane ne timo mobilization mondo jo Linda Mwananchi kik timango kik bi ana neno kama nok giba ber onego beni gima ong'eyo ni Mheshimiwa Uda kod Mheshimiwa Samatandi called the press in the airport mane giwacho gi dhogi ni ok gidwaro mono Kisumu but we are not sure koda ne gikaw any action against you guys. Emanyisi ni kipenjo malingling machope ita iyudo ka vijende wacho ni kanyo be ne ntie e wach mar mobilizing ji mondo timango mondo kik ji bi lakini kata kwa we mamano wadonge ne giwacho ni kik Linda Mwananchi bi Kisumu katiba wacho ni everybody has a right to picket maen kaka ngama former MP ongeo maber gi makatiba wacho gine magiloso chike monge maber ni katibo yene ngata kata sani kadwa dhi e piny moro Kenya kae county moro katibo yena mano as long as you can also live anywhere can also live anywhere koro konego beni mano konego beni gima ne giwacho to malit mogik babu en wuodwa Kisumu ka onyole Nyalenda ka odongo Nyalenda ka chopo na de justice ka koro wuodwa monyol Kisumu ka ema koro idwa ta mondo kik donj Kisumu ka chopo nade nwa chopo kanyo kure kata Linda onyola Kisumu ka birth certificate na somo Lumumba hospital ka chopo nade ka ngato nyisa en birth certificate ne somo kanye mara somo Lumumba nyisa no nyola Kisumu kae ere kaka ngato nyalo bukre ni koro an okanyal go siasa na nikech an ja Linda Mwananchi no chopo kanyo nango en ja Kisumu ni moinga Tie Kisumu meta moro kanyo mapimo ratil mar ni ine koro ine wuon kae koro wawe agoko moko manono makelo kido tulo kind ji to kelo koro ji dwa yuare weche moko ma ji ok onego beni yuare seche ma gitimo magoto ji ok ka ombulu mokak eyo makare monego beni wakaw gino mwadhi godo e lweny 2027 en ombulu e risasi ma wadhi godo e 2027 onego beni gikaw matin magin godo no to gijiwo godo jopiny ni biuru timango undikru kaka kura then seche makoro ji dhi mbele nikech siasa negotiation iwacho kama awacho kama gidhi to giwacho ni Kisumu magia numbers mwakele table ok ni ugidwa keto wani wagore kiwan to chieng' mwadwa dhi negotiating table to onge kata numbers then giwacho ni okuche nigi 33% voting block to giyudo nango nikech gikaw kura kata sani king'iyo gikaw kura to wan kar mondo gikaw resources go mondo gi mark lweta ituko kadika wahakikisha ni jerowere gimine gi jogo mapoko kaw kura to gin gikaw matin magin godogo githuo wani wadwa chako dawa amongst ourselves mago gik makwedo kabisa dakika en 42 ndeka machokta we di bura mone gidhie ichung women rep Kisumu county ine party man sani mawuoyni kisari mawuoyni anaonge chama Linda Mwananchi ni ODM. Linda Mwananchi ok en party. It's a faction of ODM. But ok en party. But otingo ji mang'eny iye kacha. King'iyo kata king'iyo joma Who is the Secretary General mar ODM? Sani pod dongene Edwin Sifuna gi sani mowuoyni. Who is in your faction of Linda Mwananchi? Babu Wino ni chama man? Ene ODM. Osotsi? Jatelo mar? ODM. So where are you? Arasedoke Justas. Linda Mwananchi ni en oriwo jibejo moko mai kuonde parties moko mopogre. Sani pod en poko en party en mana coalition mar jogo ma they are thinking in a certain way. Kaka piny medo dhi e kaka pod wadwa neno weche gi kaka dhi waboneno. Aya sach siasa be poko ro. No, but binyalo laro kom idwaro no kod ODM. Gisani mowuoyi ni ta. If we were going for election tomorrow. Kane wadhi kiny. Ka kinya ma ji yiere ok dadhi nikech ODM mantie sani en ODM ma opogore. Koro kiny wadhi yiero nade. Wadhi yiero ni wapogore kamano. Mano ni nyaka gibi gilos weche gigo ma olosre mobed gimoro. Koro weche mambele go pod nitie ywak mang'eny iye kanyo. Gibo loso ng'eni gibo loso kata kotamre to jibo pogore. Jibo nenre kaka gidhi mbele. Then we will know. Gima ng'eyo be ni
anang'e ni sasa masecha ma IBC kaka che gimigawo mar IBC dware cha be pok ochopo. Saa kochopo to party wabo yuda mowuotho godo mochopo godo mbele, lakini gisani ananeno ka gigo malinda mwananchi wacho, gigo magichung'ne kaka giwacho weche mahinyo japiny, kang'iyo mrengo gitawinjo ka giwuoye wach japiny. Your party leader is Orengo. And you're saying you're not in ODM. Asenyisi ni an kaka Orengo is saying and the People's Party leader man ODM. Where you are. So where are you? Donga seduoki justice. Aseduoki ni an kan member mar ODM na antie ODM. Koro ngama bundo wa giki dugo Orengo ge. Onge ngama wuondre. Orengo wacho mare an ba wacho mara. Orengo dongo go baka mare. You're riding with them. Okajo ride kodgi. Okajo ride kodgi. But how do you darkness pok no legi mudo? Ineno onge okni darkness. Ngama darkness ka? Mudo to dark mudo ngato light. I'm just asking you. Donge ingeni jiare pok no wuotho kok giwinjire. Wawinjire nge gimomiyo. Just as poki penja mana wuok e ODM. Jiare pok no wuotho kok giwinjire. Ema duoki wawinjire ma adonjo. Koro wuotho go Sot Sigiri, Sifuna Giri, Babu Giri. Ngama olo wadgi ka. Koro adonje tie wach. An kaka Linda, an na wuok e ODM, mane ODM odhi broad based. Nikech an on an individual capacity decision wach mane gidonje e sirikal kamora achiel no naneno ka okno dhi maber koda kendo nadhi asomo katiba mar constitution mar ODM taneno ni gigo mondike constitution mar ODM gigo magitimo ok timango ok ambatanisha 10 point agenda manondik cha. I did not support it. Koro for those reasons gimomiyo an nadhi atimo wuok to kin niyo Linda Mwananchi sani gigimo gi. So initially kani wuok ni wuotho man solo ni nitie in. To dong kata sani podan kian. Dong gipenja hata nyisi podan kian. But you're not becoming honest. I'm becoming honest nikech ipenja ka chama working with Akina Orengo. Awatek gimanyisi. Koro Linda Mwananchi wachango giwacho wach 10 point agenda ta. Giwacho kaka 10 points ka poko bedo implemented. Kwa ng'iyo gi achiel kachiel mapodi and mane gima the same thing man be na wacho seche ka to poda wache sani. Koro nikech gino magi wacho chal gi gima wacho gima nyisi ma biro nie wach ma we are working together nikech gino magi wacho gino magi chung'ne gima an bende awacho te gimo an bende achung'ne. Nitie ka to kaka Pauline dong ae ginene emrengo mar Jubilee donge nga kodwa kata nitie governor moro wiya wil gi nyinge entie party mar Kalonzo en be wuotho ga kodwa kae manyocha Linda Mwananchi odhi Nakuru ni neno ka jo Jubilee kendo bi odhi o mark record gi kanyo atemo wacho nango awacho ni Linda Mwananchi ni koro oriwo jaka jogo manyalo bedo ni gin e party moko to party gi chal. Koro pigno seche ma pigno yore oyudo nyaka Linda gini maonge party to pacho wachal to pacho wachal koro wako wakanyo just as saa poko chopo ang'omo mi wachino thagi kabisa saa poko chopo Linda Mwananchi ni nyalo lokre chama kodokre chama dongo yuda iye kanyo ginyalo be weche ODM gibogo mbaka giwuon gibowacho to kata kolokre chama ni koro ODM odhi oriwre kamoro achiel to iluonga ka kendo tanyisi ni to koro moa nade nikech independent be pod yo minyalo donj godo donge chama moko be pod nitie minyalo donj godo koro support not ODM ODM to kata ka polisi ne Orengo giro riwre uburu magiwinjire magidok e odgi no iwe kori dongi koyo ka giboloko gima gichung'ne nikech an gima thaga okane ka giwacho wach japiny ODM moro no Linda ground an okane ka gi represent interest ma japiny ananeno ka gi represent interest gi nikech kata jowa mane odhi oter kacha kaka kia experts kaka kiango ugin be koro wayudo ka madoa mako gi to seche ma madoa mako gi no okwane ka koro giwacho wach japiny jatelo nego be represent interest ma japiny aneno ka koro an kaka neno gidhi ka koro gin gi represent interest ma margi koro ka giloko mano to sawa lakini
gisani to kane ka gidhi loke to nikech an adwaro wato wach japiny gino ma japiny wacho just as an ayie kata dhi independent nikech ano kabidhi kuma ji ok dhi down ne japiny ni japiny dwa dong ka thagre kae anyisi wach school just as asetero nyithindo kia di school higa ni kende wach school mar secondary ok en devolved en gima pod nie national government manyiso ni jotendwa emonego beni dhi yalo wach ni e bunge nyisa jatend luo misewinjo ka wacho wach uniform e bunge nyisa jatend luo ka sana Kisumu ka misewinjo ka wacho wach san gi kikombe inyo siling 500 e school nyisa nga misewinjo ka wacho wach ni pat inyewe school tinde siling 400 nyisa jatendwa Kisumu ka misewinjo ko yawo dhoge bunge kata ka wuoyo wechegi to magi weche mahinyo japiny tekli gikasre mana gi ni wan e Linda ground wan e broad based wakauru siasa waket kando jopiny hinyre sani ma wuoyo ni japiny hinyre wodhi e bunge wach ni ja Kisumu gini kaka emotimre Kisumu kawuono jopiny ma Kisumu yuago gima kama koth tero gi kaka sani dong nyocha koth otero ji kae kotero jo Kisumu dakwalose wach mar pi materowa higa bi skar mono gi wach wechegi gidak mana ni ke Linda ground Linda broad based wanowe wa sirikal wanowe wakanye ok japiny hinyre sani wach japiny ma ginene to ng'ama wacho ng'ama wuoyo na japiny mane gima ananeno ka Linda kanyo nitie shida maduong' koro just as anachung ni wach japiny ema dwa wacho to kochuno ni koro ni jogo mrengo modwa dhi godo ni dhi wacho weche mopogre mano ta ayie baloko but kaneno sani taneno ni Linda Mwananchi wacho wach japiny kaka japiny hinyre sani kaka 10 point agenda cha nen mana gimoro mani pango wa godo mondo wagine ne wachal jika rombe maonge obwongo waluwa kamoro to wawe wuoyo just as nwadhi jo owete wanotho jogo ok nyal duogo kawuono no negi do parliament moko no kwal pod wakia kata ni kure ok wanyal bedo ni jogo manotimo nwa gigi ema kendo wachak wadhi twariwre godo mondo kendo wachak medo hinyo jopiny sani jogo mahinyowa ok en kata jo sirikal gin kaka mar Linda Mwananchi ni jotendwa ma Kisumu kae mano kadhi okaw gimoro ni koro gihinyowa jotendwa uwuon ema koro dok ni hinyowa wachopo kanyo nade seche makoro kaka asenyi apimo ni jachela iriyo ma osewinjo gi ywak e nyinggi kar mondo gidong ni gidhi gikonyo japiny gidong ni wadwa hinyre wuon kaka jaluo ni in jaluo jatelo to nikech intie mrengo moro cha koridogo hinyo jaluo wadu nikech ene mrengo moro mar telo mano uwinjo ka gima lwet sirikal ne nitie weche giki to donge jogo matiyo gi sirikal koro nyalo bedo ni lwet sirikal nitie lakini an ng'ama nyalo wacho ni joma luongo ni godo nikech jogo ginto ne giwuok ayanga magi wuoyo magi timo be mago to ne ayanga lakini sirikal maduong' mago nyalo bedo weche mokang'eyo dipoko bado anyalo bedo nokang'eyo sani lakini jogo mantie lakini kichamo msara inyalo luongi be ni sirikal nikech dongin be gine broad base gin kamoro achiel in ready ne komni mar woman rep ang'o momiyo penjo ni neno ka ring could be in a way or the other competitors gin jomag ano ka ok iluonga ka mondo anyisi competitors ana biro wacho wach lenda jo competitor ubio wach ne No. ok abiro ka market competitors but ang'e competitors sasa be poko chopo just sasa ano ko luor ana chalinga muluo just anyisi naonge kata siling mar nyiew luoro aonge go pesa ma ng'ato dwaro uso nago luoro no aonge kata siling gimoro be mang'eyo en ni komadieni en dhitiyo ne japiny en leadership kik wakaw siasa waket mbele wakaw timbe ng'ato gi kaka ng'ato sitiyo political post okadagi but tijwa en ang'o you're a servant of the people idhitiyo ne japiny mane gima tero waka they are saying that every day jomage mawacho what makes you think you are a unique one jomage mawacho kama joma miewe kombegi kaka gisedonje to giloko to gin japiny masani kori iwacho wach ne matekni
luong ng'ato gi nyinge. An ng'ena ahero ga mondo luong ng'ato gi nyinge. Ka Linda ni mokoso, chima gi wach ni Linda, kama taduoko burano. Kik inyuandwa i bura moro kamoro achiel ni utimo ga kamae. An pok gimiya, an pok gitema, an pok aloko kita. To an kuonde mang'e gik mase mako. An nadhi nyaka e ofis ma Nairobi nyiso director education. Achopo ne nyaka gi bech san go kombe. Anyise ni kaka san go kombe nyalo bedo 500. San go kombe ma familia te Kenya kani go deot. Onego beni nyathi modhier tingo gino ko ae ot to dhi go school. Adhi go nyaka gi school fees structure. Kaka inyiso nyithindo mondo onyiew uniform e school. Bech uniform. Na chopo nyaka ofis no matiyo gi fare na machopo. Lweny no poka cheko goyo. But aneno ko odhi mbele bunge nitie jogo mago lweny no. Tageno ni odhi kelo gimoro. Mano patik masekaw kaka ng'ama an. Mondo adhi mondo wachno loki. Jogo mamine kogoyi sani assault, kidhi hospital Kisumu ka. Inyisi ni mondo ichul pesa ma daktari bobiro go de court. Iluongo ni medical examination. Mondo ichul pesa no. 1,500. Nyisa ni monadi manyalo chulo pesa no Kisumu ka. Adi. To nikech gino mon mang'eny ok nya chulo. Iyudo ni wach GBV gini gi podok bed address e yo makare. Kisumu ka bing'eni pod waonge kama GBV victims iket. Nyocha county osetemo gero moro kanyo lakini pok gitieke. Higni adi chakre devolution. Sani wan higni adi chakre devolution. Pod waonge gi a complete functional GBV center Kisumu ka. Emumi anawacho ni kikiketa bracket kikinyuanda gi jomoko. An chima ne Linda, adilonga ni Lindo Gweno, tadhi e kom mar Women Rep Kisumu County. Chima ni Lindo Gweno en kama. Kana timo gimoro kil, kane gimoro achiko ji, an boka ahero ga chiko ji gik moko, ana timo ga gik moko. An kaseneno ni kae masidanti, tadonje tachako tiyo. Kaka Linda, kaka tuko kadini, onge ng'ama norwaka. Unge to sadi wasetimo mobilization ariyo madongo kabisa Kisumu ka. You remember the first day mane chako timo this Linda I mean tuko kadi thing. Ni biro ka ma e wacho na maber. Ni unutimo gini as a volunteers. To nitie jomoko ma chech ni lwedo moro ni EU madhiro. True or false? Ni wacho no mano koso no ke wacho. Mani wachako timo gino just as wachako gi volunteerism. Mana kaka ti wacho nwa tie records ka ni okimor gi kaka tend jotelo moko ne paro ni tie lwedo moro EU ogingne nyaka nyithindo moko kikuoge e skul odhi okaw gino. Ochiedho nade kaka waneno korengo kit. Orengo gi tuko kadi pog temi pog gin ket. But he's singing the same song. He's singing the same song, man. I heard him, and I heard him. Gigi marka okura. Tuko kadi. Onge shida ka ng'ato wacho ni ji odhi okaw kura. What a mask. Kata president nyocho wacho ni. What you are running away from? I'm not running away from it. Kata president. Ungi lwedo manuta murucha at your back. Ingeni penjo to kiye na monda duoki. No, you want to divert. Okadwa divert. Inbo kiye na monda duoki. To nyaka ngi ye na monda. Lwedo moro ni toku. Adwa ni mondi we na monda duoki. Yena monda duoki penjo. Kaw kura en gima jotelo te. Ka debe to nyalre dodonje wach ni mondo ji te otimamo ji okaw kura. Orengo kaka governor ma ginene ma Siaya. Onge makosa motimo konyiso jo Siaya ni wuoguru mondo kaw kura. Niko kadi wach niko kadi tuko kadi ni. Gini sani osambaza mapoka neno jatelo mora mapoko golo posta ko wacho ni niko kadi. Kata president wa masani nyocho wacho ni ako kadi. Kata jogo mantie mrengo moko ka sani jite ober ng'ama manyo pinyo ng'eng ng'ama tiyo ng'ato ka ng'ato golo posta nini ko kadi. Koro wach moro ni ng'ato tiyo nini ko kadi no mano to koro riwa wawate kata in ka mosi ni justas uko kadi tiduoka ni ko kadi. Amosi uko kadi. Uko kadi. Uko kadi nyalo bedo ni keta ki awuoyo katini onge kata kura in gi kura. In go. Ise wacho ni ngima seme. Koro tena kama si ni niko kadi tiduoka niko kadi. Niko kadi ni en gima koro mako jite. To mane kende berne nikech kata ka moso dawa kata ka moso jirani na en gima koro en unifying factor makelo gigi kamora chiel. Kata ka ne one term kata ne two term pod wamosre ni niko kadi.
ineno kod gimibo timo gi kadi no the last minute ine makori ng'eyo be wawacho ni card actually anawacho ga ni kadi no nyalo bedo red card kata nyalo bedo yellow card ine midhi iamua ni dwa ni mondo mari ni obed yellow card koso bed red card an kaka Linda ang'eni mara en red card lakini in bi yier mari ngama idwa to kara one time tiendena meje tan piny kende koso nyaka jomoko nyaka sana Kisumo ka to en one time kabiro pe nikech Kisumo ka kwang'iyo jogo ma jotendwa mosebedo ka tiyonwa kan ng'iyo gi kaka Linda gi kaka gisebedo ka gitiyo Anyang' Nyong'o ochwanyi gang'o Senator Jenda osechwanyi gang'o Ruth Odinga osechwanyi gang'o Dr. Ron osechwanyi gang'o no your MCS inge ni koro idwa ni mondo wadhi ir ng'ato ka ng'ato particular I'm just asking you kwani Linda if you want to be honest in nyaka joge ne chako office onge gimoro ma gisetimo kata chiel akawacho kamano be inge ni in mika koro kedwa keto weche dhoga no I'm just asking you ng'ato kaka governor wa mawan go sani Anyang' Nyong'o achiel kuom gino man Linda ahero gi governor wa an pok aneno kuma governor chiko ji line ni yuko jamna kendo kanyo governor no timo na gama ber saidi. What is that now? Handouts. Who does that? Yuko jamna. Who does that? Anyisi gima pokaneno ga kotimo. And who else does that? Another thing mapokaneno pokaneno kotimo. Pokaneno ka governor ka biro ka moro to dwa biro gi group moro maduong' akia gimo ji timo ga gino. Onego beni wane gimilongo nango battle of manifesto go buongo an bai gima dwa timo kai kuma dwa tere Kisumo kama kanyo taneno ka governor timo maber you guys were walking with the crowd here nobody complained Linda you and Babu Owino who complained about your crowd what's wrong kanja telo wuotho gi crowd tuto nyiro nyu wuotho gi crowd ka kedugo koru I'm still laying my point. Ingeni idwa ni mondo unto ku wuotho go we pack watch crowd no ateki laying my point ateki ma watch wacho ni ku wuotho gi crowd lakini ateko wacho ni lakini kidhi audit a report of what mar Kisumu County to podibo yudo ka Kisumu nigi questions to answer auditor report questions to answer ineno gima wacho show me a county without anwe awachuche Kisumu kadwa dhi wachuche Mandera wachuche Kisumu ipe ipenja penjo te maduoki when it comes to crowd that was a rally macha ni rally man not once in a while ana e weche liel edio chango if it's okay okacho ni it's illegal it is not illegal according to katiba mondi wuoth gi crowd kidwa dhi liel ti donji gi crowd it is legal o yienegi pesa no bebargi don't why are you denying them gimate I'm not denying them I'm not atemo gionda underwater I don't even have the right ema sinyi kata katibu yienegi your 2 second statement it's not contrary to your next second statement gimate mo wacho nia awacho maber ni one of the things I like about our governor when he's walking into a place katako the visit or to mourn or to go with somebody he never walks with a crowd of people. He never gives handout and he doesn't give handout. I was giving credit to where it's due and we're asking you yes who does that Emanyisini adukini for the ones who have chosen to do that it is not illegal it is their choice however these are some of the things Maseche Moko are contributing to lifestyles mok beyo Kisumu kai. Okay. Yes. In Idi Manyoko Maru and Rep, you won't see people hanging in your car. Katakagi Rigibiro Paki. Just us. You can answer that in the next show. I can answer that in the next show. Definitely not to invite me. But bad when you see kaka koro mar sandicha. Ngamanwa luongo ni mondo bi ochungi mtoka. No, jopiny mano wuok. Jopiny nyalo jopiny ko heri to heri justice. Gima naneno sani. Jok mineno gi liere geche go giero. Ka en hera sawa. Donge ma wacho ni it is allowed constitutionally. However, mando adwa ni mogik gosiepeni ne josiasa wete ni maungo Linda Mwananchi kocha gi jodi embugo ni mogik.
Okwongo wagoni erokamano Justus gi Kala TV kuom luongo odiochieng' ma kawuono mondo wago mbaka ni. Tageno ni Nyasaye mwalamo dhi medo andalo mondo kendo wachak wadogi wachak wago twagne. Correct. Erokamano ne jo Kisumu ani luonga ni Lindo Gweno amanyo kom mar Women Rep Kisumu County. Takwayo ni kik wakao siasa waket mbele, wakauru Kisumu ni waket mbele. Wangni siasa poko chopo, sachiero poko chopo, but gisani temeng'yo jatelo matiyo, jatelo matimo gino midwaro, nikech yudo ga ni in japiny seche moko igombo jatelo matiyo ni, to seche midhi kao gino matin momino dong ni koro kata mondi penj jatelo no ni gini ni wacho ni dhi timo to kitimonwa bedo matek, nikech jatelo nyisi ni nosetieko kodi, ndara mi penje no niting'ei, koro in be penjrie ni seche mikao yogo tena ngoma jatelo kao kuomi, nikech achiel kuom gigo mokao en duondi. Tingeni duondi ok en gima ineno kama, en gima okadho indirectly. Ne jotendwa mantie Kisumu kae daher wacho ni kik chope kuma koro wane mwadwa dhao kiwan, nikech seche mwadwa dhao kiwan no wahinyre kaka jo Kisumu. Kata ine Linda Mwananchi kaka an, kata ine mrengo moro mar siasa no, kik dong ni dhao wan wadwa dhao wate, nikech kindwa, nikech wate wan jo Kisumu. Jo Kiswahili no wacho ni fahari wawili wakipigana nyasi ndio umia, Kisumu hinyre. Ne jo piny gi rowere gi mine mantie Kisumu, in be kikiyie ni jasiasa dwa tiyo kodi mondi dhao go wadu. Sani gisedok wani mwadong Kisumu ka. Kane idhao gi wadu no ema nyalo dhi kwa chumbi moro, wadu no ema nyalo kata lunge arambe kimoko, ema nyalo konyi e yor moro achiel kata marariyo. Koro kik dong ni wane mwadwa dhao kiwan piny ka, wadagi siasa madwa pogo watu, wadwa miyo wathegre, to wadwa miyo mondo wahinyre. Tatieko karuako ni Kisumu kae ema wuodwa mababu nonyuole. Kik dong ni koro wadwa dhao ni kata wuodwa nyathi monyuol kae ok nyal biro Kisumu. Wariure wate mondo walok Kisumu ni obed gino maber, walok Kenya be obed gino maber. Mogik to kawuono e odiochieng' mogik chutho IEBC time mass voter registration. Akwai kapok ikao mbulu, wuogi mondi dhi kao mbulu. Kapo ni apply kitambulisho, wuogi mondi dhi kawe, nikech kitambulisho si wuok to oyud ni Kisumu en manigi kitambulisho mang'eny mogik mapok japiny okao. Koro wuogi dhi kao ombulu, kitambulisho tikadhi kao mbulu. To kiki dhi kendi, luonge kata jirani moro, luonge kata osiepni no, mondi timang'o mondi dhi kao mbulu, mondi lok Kenya kata Kisumu kae obed Kisumu midwaro ni mondi neno, tiende ni idhi gone jatelo midwaro kura. To igone mana kura ka ini wuon in gi kura no, mondo koro kwa ng'eny to jatelo migombo ni mondi neno donjo to tiyoni. Sana ne jorawere mosebedo ka yuak ni telo ok ber, wuogoko mondi kao kura. Tunasema enda ukue kadi. Mimi Linda niko kadi. Tafadhali wewe pia enda ukue kadi, ndo sisi sote tukue kadi. Asante na ukue na siku njema. Hero urukamano, ubed odiochieng' maber, Nyasaye ogwedhu. Leko skalo kanyo abirio, nyakoro Mugajwang' bang' sa deko gwen maket kod maendi mano e Linda umng'eyo kende. En ga kamano, kimiye thuolo, miya thuolo wach ma nie chunye kendo tieki. Nyasaye kod ite urita nyakoro Mugajwang' wachak time kendo odiochieng' makiny chien mano kiny chieng' Wednesday. Kiny wabed koda mheshimiwa mabende olap dhoge ndong'ne kom senator e county noero mano ma Siaya. Ema bende kiny no twago ka odiochieng' ero makiny. Nin mabende nikete chenro wagwero kamano watime kendo odiochieng' makiny. Wan Justice Adoyo awuot sembe ma Kala TV.